Gosene kindu en adier koso miriambo kaluwore kod gik moko mineno katimore Nairobi ka moko kuom joma wacho ni nyo osiro achiel kuom josiasa mamoko bende wacho ni wan kanyo ni waonge. Ang'o momiyo matimore ka duol mar jodongo kata put mar jodongo magi timore diponi hero pesa odonjo i apudni koso ang'o matimore nikech mano be gima wach gi jo Mombasa aina ang'o matimore Ruoth Goro ma Nairobi ka mondo wach nikech kama ine Ruoth Goro ni ema nyo iwacho ni pogruok owuoke ya moko nyo osiro achiel kuom jasiasa ma bende moko bende kwero ni wato macha to nok men mar jodongo ne kare ne gin mar ng'agi ni ka ok mar jodongo ya erokamano wang'eyo ni e riwruok mar jodongo ka Nairobi ka wan gi jok madongo adier mosedak Nairobi kendo gin jok ma ne gitimo waluongo ni seasonal politicians gisebedo ka gitimo siasa ndalo gi duto te koro e riwruok mar oganda luoni gintie gin jodongo to ng'eni ma en kapango ging'iyo ni to dang' gidag nang'o ochul ode nang'o ochiem nang'o nyithindo dhi skul nang'o to jaduong' dala be ng'eni pod ok odhi opportunity moro amora mowuok monyalo yudo otonglo moro matin oneno ni mae nyaka odhi otimre nade odhi okawa koro oganda wa kata yawa bende tiyo kodgi nikech nitie jok minyalo tigo to weyo riwruok ba dhi tim gimopogre gi kaka onego bed ni gitimo koro mano nyo timre to timre ok gi wan andonga Ruoth Goro wan tie gi jakomwa Tom Odongo to kod officials mamoko ne ok oneno kuro to members wa mawatiyogo mawang'eyo nyodhi otimo sithono to mano en samoro onge kaka di ga ng'ato nikech owuok e odi ni nene mane e TV kotimo gimotimono to kia ni to ng'ani ochako nang'o sitho nigi procedure sitho nitiere gi protocols miluwo mondo eko sitho ok iwuoga tidhi kata mana ng'ama isidho nyaka iduogi penjri en to sidhani eto mokwongo ng'ama sidha to ng'ama sidhani eto ere kaka en gi qualifications mag sidho ng'ato ker Odongo Randa tiyo gi joge kaka koro wan tiere Nairobi ka kapok osidhi ng'ata kech mano sitho ni ofise te omiyo jok ma onego bed ni sitho thuolo mar dhi sidho ng'ato e kiwango midwa no osidhe koro isidhi kaka ng'a mokwongo to in ng'a titimoni gimiluongo ni assessment bang'eni in midwa no sidhi ni iromo sitho to ker ema golo authority to wacho ne ruodh ogai gi jok motiyogo ogai ni ma gitiyogo to dhi to sitho to kod instruments of power misidho go ng'ato ok di wuoga in idhi e Masai Market idhi inyiewo rengo moro mar dhiang' mano tho kamoro mibende kialo gire tidhi kawo to gigi ok tim kamano. Okay, instrument mag power katiba